mag oula kaachiel kod koth. Familia moko 50 e gwenge mag Komenya e West Alego e kaunti ma Siaya kwano lal bang' koth mapek kelo oula kendo yweyo gwengego. Jodak go nyonindo e koyo bang' oula muomo nyaka e udi kendo wegi gi achiedh nade. Bende giywago lal ewi lal ma giyudo e puothegi ma bende koth oketho. Jopur manyocha osekomo wacho ni oduma kod oganda maggi okethore e oulano. Koth mapek osebedo ka chwe e alwora mar Siaya mana kaka osebedo ka timore e gwenge mamoko imbo mar piny Kenya. Koth bende ochwe Jumapili gi modhiambo ka piny ru kod owuok tich owewa kod thagruok maduong'. Wanwang'o hasara kabisa. Kodhno omuko ute, kodhno oting'o puothe, puoth cham go duto otero e River Nzoia. Kendo wadong' ka sembni ni nono. Oganda manyoro wategemea ni dwe mar 5 wanyalo bedo goganda, wanyalo nwang'o gima wachamo. Koro onge. Oduma ma wategemea ni king'e chop giko dwe mar 6 bende wanyalo bede kata goduma, oduma go duto koth oting'o. Koro koth nyo chwe, ba koth nyo oketho gika. Omuko ute nyithindo 2, nyathi maduong' gi nyathi matin, utegi omukre duto. Ndasha bende koth oywayo bodhigo nyaka e lek Nzoia kucha. Oda ne nigi muko, mero funde gero ga sani. Mago duto gin hasara. Koro sirikal wakwa sirikal no one kaka dutumwa. Koro mkajua ng'enda.